Mana kamanya Ramogi juanga machiegni e twak mokwongo e chenro mar Piny okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono thuond wach mabende watwake en chal mar siasa. Ramogi juanga mang'eny osetimore juma mokalo piny Kenya nontiere gi kuyo kaluwore gi tho mar jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki mabende notimne kopo makare, kopo mabende notimne e dalane mantiere Othaya e kaunti ma Nyeri. Juma mokalo weche mag siasa nokomienjo ahinya, kata kamano wadonjo juma manyien mabende nochakre chieng' wuok tich, kata bende ni oganda mapacho kaendi moko kuom gin nitiere e yueyo. Weche mag siasa osebedo katimre, campaigns osebedo kigoyo, kata mana kamano odiochieng' manyoro bende gai mar ODM Raila Odinga nantiere gwenge mag Masawa ka otemo gido Masawa. Wadong' mana gi kinde machuok kende, ndalo odong' mana manok, wadong' mana gi thuolo maromo ndalo 96 to oganda mapacho kaendi dhi e yiero maduong' mapacho kaendi mabende ibago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Penjo mabende penji chal mar siasa e kor gwenge mopogore opogore ineno ka chalo nade. Ote yorno namba mar SMS 36000, Twitter yudowa Ramogi TV KE, Facebook bende wantiere achiel kachiel yudowa @Ramogi TV Kenya. Abinyalo tudre chal kachiel koda mbui maga duto te iyuda @Sharon Ongao. Okiny makawuono kan kenda mar nono siasa mabende osebedo katimre e kor gwenge mapacho kaendi. Antiere gi Meshak Odede. Meshak Odede bende jathoro bire TV mar Ramogi kaendi ka bende wanono kode siasa. Meshak Odede machiegni. Erokamano Sharon. Arwako nyikwa Ramogi duto ma ng'iewa kata rangowa kuonde ma gintie. Wadwa bedo gi twak maber mondo walangane na weche madhi nyime siasa mapacho ka. Erokamano ahinya Meshak. Ndago ni erokamano kuom muolo kinyi mang'ich. Ing'eni bure Nairobi ka koyo ng'ich to samoro bende koyo ka ji osewuok e yueyo mabor. Bedo ga matek mar chopo. Erokamano ahinya kuom chopo kinyi makawuono. Erokamano. Kokamano thuond wacha mar odiochieng' makawuono en chal mar siasa e pacho kaendi. Meshak wadong' mana gi kinde manok, ndalo 96 to oganda mapacho kaendi dhi e yiero maduong'. Kata kamano odiochieng' makawuono bende ang'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gidhi bedo gi chenro mar dayo dhog moko kuom jodito, to naluongi mana ni jodito, mabende nyinge gino osegol kacha, mabende ineno ng'ama kata mana ibro kete ratila, ng'ama nyalo romo mar bedo jalupo gai mar ODM. Mabende chakre odiochieng' makawuono nyaka chieng' tarik 10. Nwaneno kanyo Kalonzo bende osewuok oko ka bende oramo ni ok odhi chopo kama bende idhi dad dhoge kaluwore ni kata mna iwacho ni kaluwore gi mbi ma bende entiere godo gi pachi. Erokamano. Aparo ni duol mana obagi matin monengo bed ni dayo dhok. Kang'iyo kuma bete ok ane ka en dayo dhok as such. En mana konyo jalno ma ochung' gi otiko mar Azimio ma en migosi Raila Odinga yudo jago no maber manyalo konye tich kaka jalupne. Ok apar ni en dayo dhok as such nikech kang'iyo kweth kata oganda ma nyinggi oselieki kanyo kata ma diwach ni olap dhogi ndong' ne kom mar bedo jalup ker. Ok gin jok ma wanyalo wacho ni poko beti e siasa kata ni ok wang'eyo gima gisebedo ka gitimo. Kalonzo osebeti e siasa kuom muda malach ma samoro dwa ingo kata Raila Odinga nokwongo ne migosi Raila Odinga e parliament. Osebedo minister, assistant minister, osebedo jalup ker. En gi experience ma ok dang' wawach ni idayo dhok. To kata kamano bende king'iyo jogo duol moiki mondo dhi oda dhok, ok apar ni moko kuom gini kata gi uwezo malong'o mar dayo dhok as such. Aparo ni duond ni oketi manda mondo okony Raila Odinga ng'ado rieko kuom yiero monengo bed ni ene motimo kikatiba ne ng'at ma onengo bed jalupne. Meshak mana ka ng'adi mana matini wacho ni okineka aput mar ji abiro mabende nochuogi, okineka moko kuom gi nitiere gi nyalo mar dayo dhog. Aput naneno ka oketo riwo jo siasa kanyakla gi jotelo mopogore opogore kanise mabende gi dhongere luongo ni clergy. Wantiere gi Bishop Peter Njenga, Archbishop Zacchaeus Okoth, Senator Makitwena Kwambua, wantiere gi Michael Orua, Noah Ikesa, Sheikh Mohammed Khalifa gi Beatrice Moi. Magi bende nyinge
bende okwaja thoro winjo pile ka pile. Nang' mani wacho ni gionge koda oteku mar dayo dhok. Gima dimi awach ni samoro oteku gi ok lich ahinya kang'iye gi koma achung'e. En ni moko kuom gi kaka winjo bishop, I mean politics opogore gi lemo gi weche mag dhi e polo. Temo iko oganda ne dhi e polo. Bishop tije ni oganda mondo oduogo ne pinyruodh polo ka Kristo duogo mar ariyo. To siasa to en siasa gin weche mag piny ma ng'iyo dongruok mar piny to gi kaka piny onego osude kiwango machielo. Koro ok dang' wawach ni bishop koro nigi lony e weche siasa moingo jo siasa. En mana ni bishop nyalo konyo ng'ado rieko ni kaka wanene gi wang' mar joma lemo. Ng'ama kama nyalo bedo jalup ker maber kata nyalo konyo jagono wamiyo tiko mondo yud loch e yo mayot mopogore gi ka ok otime kamano. Kung'iyo let's take kaka koro Senator Wambua and first time parliament mar Senate. Ok apar ni nitiere lony ma en go e sirikal mading Kalonzo Musyoka madimi obed mo wach ni koro adwa go kogno. En mana ni iketo gi kanyakla e duolno mondo gikony ng'ado rieko. To aparo ni wach ni bende okete yo maber mak mana ni oganda makocha jo Kenya Kwanza nodhi orude mondo nere marach ni jo Azimio kata jatelo ma en migosi Raila Odinga nyiso madharau kata achai moro. To kata kiwacho wacha chano makamana keni ka director nyalo kata mna kiwacho kata nyalo keto nwa tipo makamano na iseyo kata mana jo Kenya Kwanza moko kuom jotelo mawuok kweth mar Kenya Kwanza ne seyo kweth mar Azimio nok gichiwo ne Kalonzo thuolo mar loso e kinde mar liela mar Mwai Kibaki. Mana kwa nyalo winjo gimana Kalonzo owacho nikech Kalonzo bende noduoko Kenya Kwanza moko kuom jotelo ka bende wacho ni ne ok ochuno nikech chopo ne kacha ne en gima duong'. Mana kwa nyalo winjo gimana Kalonzo nowacho. It is very unfair and inhuman and also immoral for you to complain about Deputy President William Ruto when even the executive order #1 you transferred the functions of that office to the office of Matiangi and other organizations. Honestly, you cannot be unfair to the Deputy President to the extent of chasing him out of the government. Haya ni maswali ambayo sasa tumefika. Sasa tumebaki na siku less than 100 days to the election. If you have not solved the problems of Kenya, surely you are not going to solve them in the next less than 100 days. You just take it easy, know that you have done what you could do, let the next government of Kenya Kwanza come in na tuanze kutoa suluhisho katika maisha ya Kenya. Manya kwa Ramogi juang mano bedwa dhi lose meshak mano moko kuom jodito mag Kenya Kwanza mabende ne loso bang' kana jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta no loso ka bende no nyiso jalup neni okosebedo ka konye e tich. Kata kamano nakoyo mar Kalonzo mar mondo mi wawinj gima na Kalonzo owacho bang' kana moko kuom kweth mar Kenya Kwanza ne wachanga ni noko chiwne thuolo mar loso e liende Kibaki. Kalonzo bende nosewuok oko mar duoko gi kama kaka Kalonzo no loso. Let Mzee Mwai Kibaki rest in peace. Don't make him a subject of debate. Whether or not I was able to speak at his funeral, I had a singular privilege of working with Mzee Kibaki for 5 years. And it was enough for me to have been there at Nyayo Stadium and at Othaya. We are bigger than that. We have more intellect than that. We have greater tolerance than that. And quite frankly, if you want to continue with that discussion about Kibaki's burial, don't mention my name. Mana kaka Kalonzo se wacho acho kanya ni don't mention my name kikiluonga nyinga mesha kodede gi pachi Kalonzo noko chiwne thuolo mar loso e liend Kibaki bende paro ni nochuno mar mondo mi los koso oyo. Aparo ni Kenya Kwanza
kata kweth jotelo manie Kenya Kwanza temo mondo okel tuomruok kind jotelo mag Azimio. To achiel kuom gik ma gitemo mondo gikel godo tuomruok en bedo ni migosi Kalonzo Musyoka ne ok oyudo thuolo mar loso. Taparo ni ma ok onego bed ni en debate maduong' ahinya ni Kalonzo ne ok oloso, nikech nitie jotelo mang'eny mamoko ma bende ne ok oloso. Koro ok wanyal wacho ni nikech specifically Kalonzo ne ok oloso mano nyiso ni ne en achaye kuome. Nitie jotelo ma Kibaki notiyogo mang'eny. Remember ni Kibaki nochako bede sirikal during independence nyaka sani. Koro kadine bed ni jite ma Kibaki nosetiyogo ne loso, to ne ok nyal, thuolono ne ok nyal romo nyaka kawuono di koro pod ji loso. Ne nyalo bedo matek nikech kata mana jolwenye bende nowacho ni gine ma bende gibiro chiwo nyinge. Gine jolwenye bende mana tayo kata mana liel makamano. Kata mana ka gitudoro gi anyuola margi. Lakini pek mare bende no mi jolwenye mana neno ni ng'ane nyalo loso, ng'ane ok bi loso. Nikech gini ne en state funeral, ne en jolweny gi amri jeshi mkuu margi ma en Uhuru Kenyatta. Kane gise wacho ni ng'a ma gidwa ni mondo losi, jogo ema ne loso. To jok ma ne loso tok margi no ne gin joma jodala Kibaki, jood mosenindo Kibaki ema ochiwo ni dwagomb kaka family mar ker mosenindo ng'ama kama olosi kaka achiel kuom osiepodwa. Mani neno ka Jimmy noluongo jomoko ji achiel kata ariyo e kinde mane timo nyasi ni temo loso. Koro ng'ama ne ok oluong gi jood Kibaki to ok oluong gi jolweny ok ne nyal yudo thuolo. Omiyo ok ane ka gino onego lokre siasa e kind Azimio gi Kenya Kwanza. Dongeni sani kinde ma campaigns gini ndalo kodong 96 wadong mana gi months kata dweche matin ne adek kende. Ae to nitie gimoro bende ma wang' matut king'iyo go tibro neno. Ing'eni nitie lweny ei Kenya Kwanza mar en ok gin gi yot kata gin kuom yudo ng'atno madhi luwo bang' ker kata jalup ker magidwa ni giyier. Koro nitiere lwenye kind ji machalo Honorable Musalia gi joma moko. Wach mar Mount Kenya region bende nika. Koro Kenya Kwanza kang'iyo gi paro matut, taneno ni nodhi weche gine giwacho ka gine liend nyathi Mudhama. Giwacho ma mondo gitem ane ka ginyalo tiyo gi wach ni gi insight Wakamba mondo owinj ni okomi jatendgi luor ahinya e Azimio. Kata kinde mosekalo bende giwinjo kande giwacho ni mondo koro Kalonzo odugo record gi kweth mar Kenya Kwanza. Record gi but king'iyo gima tut manie iye en ni nitie kweth magombo e Kenya Kwanza ni mondo Musalia obed running mate kata oyier kaka jalup ker e Kenya Kwanza. To ginyalo mana yudo thuolo no mayot nikech lwet dhogi omoko gima de gitim gi Mount Kenya. Koro ginyalo mana yudo thuolo no mayot ka Azimio bendo kawo gini omiyo Kalonzo to gibe ginyalo kawo e gimiye Musalia. Nikech koro ginyalo wacho niya Mount Kenya ok biwewa nikech kata kocha be gionge gi jalup ker. To kagi yude kagi jokoni okawo jalup ker Mount Kenya to chuno ni gimbe gidhi manyo jalup ker somewhere around Mount Kenya ma kagitimo to bende Western kata ng'iye mar Luyaland manodong e Kenya Kwanza be koro dwaringo wacho niya koro koni wan waonge gimoro. So gidhi kucho mondo gituom wijoka mondo ging'iane ka jo Azimio nyalo lware trap gino otegu mane gichiko mondo gibe giyud kaka koro gigi teni wacho gi jok manie e Kenya Kwanza magombo ni mondo Musalia oyier kaka jalup ker wing gino. Ingeni wach mar yiero jalup jatend piny Kenya mabende biro kata mna deputize jogai mabende osewuok oko mabende koro oseyango ni gibiro chung e kombe mag tend piny Kenya. Wang'eyo makare ni Azimio One Kenya Alliance kachako chenro mar dayo dhok ji madiro maberio akene gina uchiel kosa berio mabende koro giseyanga ngene riwore ka JOHO Karua Kalonzo wantiere gi Peter Munya wantiere gi Peter Kenneth Charity Ngilwe kind mamoko mabende chakro diche makawuono gibiro
dayo dhoge mana ka gibiro wuok nikech moko kuom gi bende wacho ni ok gibi chopo e chenro makamano. Dayo dhok makamano gigeno ni biro chopo chieng' tarik 10 mar dwe ni gibiro bedo ni gisebedo gi nying. Wang'eni deadline mar IEBC bende chieng' tarik 16 mar dwe mar 5 mar mondo mi ochiw nyinge mag deputy. Mana kaka iwacho kweth mar Kenya Kwanza to kwasewinja ahinya kata mana chenro magi ayanga bende ok gisebedo ka gipedho. Wach ma bende koro mienjo odiochieng' manyore kaunti ma Mombasa. Moko kuom jotelo kaunti ma Mombasa bende koro dwaro mar mondo mi JOHO ema oyier kaka jalupo gai mar ODM. Wewe winjo moko kuom jotelo mag Mombasa kaka noloso bang'e Meshaki wabiro mana winjo pachi. Mana kwa winjo moko kuom jotelo kaunti ma Mombasa ka bende koro siro JOHO mar mondo mi obed jalupo gai mar ODM. I have the capacity and the ability to run any office in this republic. I can be president, I can be deputy president, I can be anybody because capacity iko, my friend. Na la dharura zaidi, mimi katika moyo wangu niko na mapenzi ya wananchi. I love them and that is why they've always loved me. And I strongly believe you have what it takes to be the deputy president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo usirudi nyuma katika swala ambalo tumekuomba hapa. Wananchi wamekuomba kwamba nafasi ni yako ya deputy president. Na 2027 inshallah uwe ndio president wetu wa kwanza kutoka Jamhuri ya Kenya. Meshaki winjo moko kuom jotelo koro gigoyo ne JOHO debe. Bendi paro ni JOHO oromo? Aparo ni JOHO oromo. Mana kaka ne wawacho kwachako Sharon ni jogi te gin jok ma osebede siasa kendo gisebede migepni mopogore opogore ma oromo miyogi experience mar bedo jalup ker e piny Kenya. Gima waneno kadhi nyime en gima normal kata kisungu luongo ni expected. Ne wanyalo lieko ni gima kamano bro dhi nyime. Kech ng'ato ka ng'ato ei jok ma nying gi ose lieki ka kata ose mul kagi bro dok e gwengegi mondo gidhi gi mobilize. Otieno Kajwang' the late, may his soul rest in peace, ne luongo ni consolidate. Gidwaro ni mondo gi consolidate support e gwengegi mondo nere ni gin bende ok gibie mesa ni nono gi lwetgi nono. Kopo ni uyiera to nitie jok maluwo bang'a mang'eny ma bro bedo mamor. Koro gitemo mana timo kamano ng'ato ka ng'ato. Machiegni ni bro neno ka joge Mikai Charity Ngilu wuok. Wacho ni Mikai Charity Ngilu ema nyalo. Joge Mikai Martha nyose wuok. Mamoko kuom gi gin nyaka rowere manie mbalariany. Osewacho ni gin koro gineno ni Mikai Martha e jagono moromo kabisa. Koro waseneno ka jo Mombasa bende go debe ne jalup governor ma Mombasa e sechegi kagi wacho ni ene moromo kabisa. Koro wabro neno ka kila group go debe ne ng'atgi to kata kamano wabro end up mana gi ng'at achiel kende. Tingine kinde mosekalo bende konyalo muna ng'iyo chien. Ingeni JOHO bende nosewuok oko mana kaka iwinjo ko wacho kanyo ni en oromo gi lemo moramora kata mana mar tend piny Kenya. Naneno kata mana kinde machien ka nodwaro lemo mar bedo tend piny Kenya. Ten mana ne chama maduong' bura mar ODM nyaka giyier mana ng'at achiel ka bende na gisidho ugai mar ODM Raila Odinga. Tingini siasa ma Mombasa bende sani koro ochwalo mach. Kata mana kwanyalo paro jal ma bende nochiwno tiko mar Wiper duond bura mar Wiper kaunti ma Mombasa Manu Sonko. Koro moko kuom jotelo bende no wuok oko ka koro giseyo ni ok dwar mar mondo mi oyierne gi ng'ata e kaunti ma Mombasa. Ne koro Ramogi mana konyalo winjo moko kuom josiasa e kaunti ma Mombasa ma bende koro seyo okang' ma bende koro Sonko ochungodo kaka governor e kaunti ma Mombasa. Tutampa fulani anaingia, kwani akiingia hapa Mombasa kulikuwa hakuna viongozi? Sisi tulisema hapa Mombasa hatuna viongozi ambao wana tajriba, wana qualification ya kuwa magavana. We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County. Alikuwa tuletea matafrija ya kazi gani Mombasa hii? Batafurija, return to the sender, return to the sender. Ule upungufu wetu umefika kwamba hata viongozi pia na mama zetu hawezi kuzaa viongozi
mpaka tuletewe viongozi kutoka sehemu zingine. Ewo tukatae jameni. Na hii si mambo ya ukabila, si mambo ya kutopendana, lakini kama mnataka ati 2027 tusimame imara nyuma ya Joho awe rais, nyianzeni kukubali. Hata rais pia mtaletewa, ambiwa anatoka Mombasa na sasa kwa Hassan Joho. Hata watu wa kusoma walisoma hapa kwanza, ndio wakaenda wakasomesha watu sehemu zingine za Kenya. Uongozi ulitoka hapa kwanza, maliwali kila mtu alikuwa anakwenda kuongoza sehemu za bara. Kwa hivyo tusiletewe vikaragosi hapa. Mano mesha kiwinjo kaka jotelo koro wacho koro donjo mar Sonko e kaunti ma Mombasa mar ringo e kom mar gavana. Benine no ka koro kelo achiedh nade makoni kod kocha. Nitie gik moko ariyo maneno kanyo Sharon. Namba 1 ni magi wacho go te gin mana siasa nikech chike mag piny Kenya to yie ni ng'ato nyalo ringo kata manyo kom mar siasa kamora mora e pacho ka. So mano namba 1. Namba 2, kineno ka jotelo ochokore duto kendo giwuoyo wach mar Sonko, nyiso ni nitie impact ma Sonko nigo e siasa ma Mombasa. En gimbi moro matin. Nikech kada onge mbi kabisa, to ng'ama dokawo kata thuolo ne ni comment e wach chung'ne. An gadieri ni ok gin mana ji adek kende malaro kom governor. An gadieri ni nitie kata candidates moko ma independent madwa chung governor ma Mombasa, to onge ng'ama wuoye. Hassan Omar nitie kanyo machung governor gi ticket mar UDA, to ineno ka jok ma loso kanyo ok lose wechego. Nyiso ni kamoro mbine ok osenenore malich. But bi mar Sonko kamoro nenore e Mombasa, emomiyo jotendwa mamoko iwinjo ka wuoye wachno. To kawang'iyo adieri mantie, to en ni jagono ma iluongo ni Abdiswamad ni mbele kuom ng'at manyalo yudo thuolo mokwongo mar bedo governor bang' Joho. Aparo ni Abdiswamad ni mbele. To ok ginyal ling'a nyaka giwuo mondo ka gi maintain wach mar bedo ne mbele. Kata mna shemesha kinjo kata mna kaka jotelo makamago losi injo ka Mishimboko kanyo wacho ni otiyo gi nying moro ni reject. Ok nyal golo ja siasa ma ji notamore e Nairobi kikele nikech ng'eni Sonko bende liekre weche mag mibadhi pod luore kaluore gi kom governor county ma Nairobi. Gisani ka koro entiere county ma Mombasa bende winjo weche mag tribalism kata mana akwede mamoko ma bende miinjo. Mane kama bende siasa ma piny Kenya chomo gisane. Weche mag akwede mag dhoudi to pod en tabu ma wan go e Kenya ka ahinya, nikech pok wachako ng'iyo telo kaka telo ka wagolo weche mag dhoudi gi ukabila kando. So anyalo winjo undertones kapod wuok kanyo matin kawacho wach mar ukabila ma onengo bed ni ok wabedgo, nikech Mombasa en second city mar piny Kenya. Ok wanyal wacho ni Mombasa onengo bed confined ne kabila moro ema nyalo betie kende. Mano bende ok bi kelo dongruok ahinya e Mombasa. Ng'eny dongruok mwanene bombewa ng'eny gi ok otim kata ok ochuno ni nyaka tim dongruogego gi jogo manonyuol kanyo ma jo kabila ma kanyo. Moko kuom gi sani kaka koro kumwasegike gi dongruok ma pacho ka kuonde machalo Kisumu, ka wadwaro ni mondo bed a real international city manyalo kano ji, nyaka wabed thuolo ni ng'ata nyalo gombo bede telo ma Kisumu, kaka koro waneno Shabir gini ni telo ma Kisumu. Ok nyis ni waindi e weg Kisumu. Onyiso mana ni Kisumu osebedo city ma international. Koro Mombasa bende onengo gibed thuolo e chunygi. Yiero en gima jopiny dhi to goyo mbulu kisiri ne ng'at ma gidwaro. Gimtem mana convince jodak ma Mombasa ni ng'ama kama ema nyalo kelo dongruok Mombasa ka moingo jo modong' te. Lakini kik gikele wach mar ni kabila moro ok onengo bed ni bedo jatelo Mombasa kanyo. As to weche mag reject kaka winjo ka Mheshimiwa Mboko wacho, wanyalo ok wang'eyo nikech yo mabende ne
otimgo wach mibadhi mar Sonko bende pod ni e kot ng'eny gik moko pod ni nyaka e kot sani koro kwanyal wacho kamwa bede ni authentically poko ng'ade wach mora so kiana nyalo wacho ni kanyo pod nitiere it is a gray area gi dongere mana kote kokram na weche mag siasa ma Mombasa bende wang'eni kom maliete siasa ma Mombasa en kom mar governor nwaneno duond bura mar ODM welo ma bende nagitimo nagichiwo tiko ne Abdul Somad Nasir nitiere ja ohala Suleiman Shabal ma bende koro nawacho ni biro chung independent gisani koro nosewuok oko ka bende owacho ni okobi chung independent e kinde mosekalo bende nwaneno kada mana thuolo mar jumbe ariyo mokalo nwaneno ka Shabal koro nuwuok oko kacha ka bende odhi sub counties madero mauchiele county ma Mombasa mar mondo mi winj kata mana pachgi ka bende nyalo chung independent kata mana oyo nitiere moko Moganda kata mana johera mage ma bende Nasire dwaro mar mondo mi ochung kar kende sani koro nosewuok oko ka bende owacho ni obiro siro ja ohala mano obiro siro Abdul Somad Nasir dibed ni mano ja od bura mamvita dibed ni Nasiro seneno gimoro kata na Shabal seneno gimoro aparo ni Honorable Shabal okao ndara maber according to me Honorable Shabal okao ndara maber nikech Sharon adiri mantie oko ka bed ni seringe siasa kata pokiringo but ibro bedo ni in gi experience nikech iseneno gima timore onge ja piny kata chiel ma luwo bang ja siasa ma duaro ngiso ja siasa ni in koro we nikech namba chiel jopiny ong'eyo ni kane a support bid mar Sharon mondo bed kata governor ma Nairobi to nyiso ni ase invest nyaka emotions ga e campaign ni sache moko ase invest gik mang'eny e campaign mari koro mondo mi akawe gi muolo gi kwe ni waweya koro wan wa support ng'ama chielo ok bibedo mayot nikech jopiny bende seche moko dhiro jo siasa gi kaluwore gi dwachgi ok dwach jo siasa no nikech kane an samoro ane in charge of campaign mari to in koro weyo koro ng'ama chielo cha ok biketa in charge of campaign nikech kocha nitie in charge machielo nyiso ni samoro apuko mogo e diere ka mogo moro matin mane nyalo yudore e diere ka apuko to bende ang'iyo ni ka idonjo to adhi bedo gimoro maduong' bende i sirikandi to sami weyo koro iwacho ni wa support ng'ama chielo garanti ni adhi bedo gima duong' e sirikand ng'ama chielo no samoro be koro onge koro seche moko jopiny dhiro jo siasa gi dwachgi gi gombogi ok ni en gima onengo timre ne ja siasa no so Shabal aparo ni oamua kien kaka individual ni paro ma en go en ni mondo o support Abdi Swamad o support party nikech ne en a member of the party to support bende sirikal maduong' ma migosi Raila Odinga manyo ni koro joge to nyaka pod bidhiri adhira kata mana sani nitie moko ma pod kichiko negi turufuong' no wuo to biro nyisi ni wan wadwaro Shabal wan wadwaro Shabal no county government of Mombasa Tigera mnani mesha ke kinde mabende koro giwuok oko mabende koro giwacho nok gibichung independent gibiro siro mantiere kata mna machama oyiero kata mna machama bendo miutiko weche mabende bedo ka mienjo gisani kata mna kineno kata mna kwandin independent candidates mabende wadhi donje e county ma Migori ka bende e karod bura masuna west kacha bende nwaneno ndiege ka bende koro wacho ni en bende odhi chunga independent monge chama mora wach makamano bende waseneno kata mana Nyandarua e komb governor Sisili Kariuki dong bende neno ka koro no wene ki memia koro warito neno bende chintere apaga uchiel mar dweni ng'ama bende governors gi dhi yiero jolupge estima bende warito mag tend piny Kenya kolose wach independent mesha kodede nyakwara Mugajuanga gi sani kwan mag independent candidates jok mabiro chung maonge chama e pacho kaindi osechopo alfaberio 111 kwachako gi lemo maduong' e pacho ka lemo mar tend piny Kenya oywayo independent candidates maromo 47 duto tekeriwo gi manie chama mago namba madirom 53 nyisa ni koro kwa dhi luto ombulu ballot papers kacha nomination kata na presidential candidates otas gi romo ni mesha gi pachi wach independent candidates to gin kata mana ng'agi ni nyinge mapende pok wawinjo kata mana kinde mag siasa gigo campaign kani
Sharon, wawach ne ujogi adieri. Kata ka giwinjo marach, weuru wawach ne jogi adieri. Independent candidates, especially madhi for presidency, ng'eny gi gin joma nie tugo. Ma aparo ni dwaro attention mar media gi gik makamago. Nikech moko kuom gi be osebet e debe. Ever since. Aparo ni moko kuom gi asewinje debe. Ko achien 207 nyaka sani. Every time to gisiko mana gi kura ariyo. Ibiro winjo ndalo lendo kikelo constituency ni en gi kura achiel. Moro en 0. Moro en kura ariyo. Chan mana kamano, ratiro kila ng'ato ni gode pacho kae mar osika sika e debe sate. Aparo ni onengo beni wa tighten chike moko ma bro lwaro moko kuom gi. Of course sani to wan gi 50 iwacho ni 53 to IBC ema dhi miyo wa number ma correct nikech ka giwuok kama gintie sani gidhi IBC to IBC ni gi chike moko ma gidhi rango to aparo ni moko kuom gi dhi lwar. Tingeni ka gidhi IBC nego bed ni ichiwo negi kata mana gichiwo nomination papers ne duol mar IBC to IBC ema bende biro neno kendo biro miyo kata mana kwan makamano. Onyisgi ni e kind thuolo mar chieng' tarik 29 mar dweni nyaka chieng' tarik 6 mar dwe mar 6 mar higani. Jogo duto te ma bende koro laro lemo mar komtend piny Kenya madirom 50 kod 3 47 mar gichung' independent. Koro nego bed ni gichiwo nomination papers maggi ni IBC. Adieri mantie ni IBC dhi rango nyaka signatures ma omigi. To chik mantie sani ma joma ng'eny kendo be kata joma chung president kende kata joma chung e kombe mamoko gi moko kuom gi pok ofwenyo. En ni ka an Meshak amwe chung independent sani kendo awuok e party. Ok en about me wuok e chama mane antie. Jok ma keto na signature be nyaka be ni onge chama mora mora. To mano ema jomoko kuom gi ok ong'eyo. Mano kende madirom 2,000. Mano kende seche moko dhi go jogi piny mang'eny. Nikech again ndalo moko ne wase discuss kama wayudo ni ji yudore e chama nyaka mane ok gi register. To sama koro in abiro iri makoni ni ket na sei to ing'e male ni pok ni register e chama moro. Mi keto sei. Ka odhi oyudore iye kucho ni kare chama moro to noseketi to mano wach nosego piny. Omiyo ng'eny ji kuom ji 50 gi wiyegi dong' to wadhi dong' gi sanja matin. In fact wachalo dong' kata ga par gi wiye moro matin. To ng'eny gi dhi lwar kuom wach mar sei no kende. Kata kiwe weche mamoko kendo. To kata mna kopogre gi sei bende par ni kanyo bende nego bende gichulo siling 200,000. Mana rowere mine kanyakla gi jogo mantiere gi ng'ol mopogore bende ma yiene gichulo siling 100,000. Mane laro combatant piny Kenya. Kata kamano Meshak kodwa dhi nyime gi twak nyakora Mugajuangi kanyo ka yo matine. Dir kata mna ichwal nuo pachi. Imbe ne wawinje pachi kalore gi chal mar siasa ipacho kaindi. Inena no chal mar siasa chal nade. Bado mwada gi ndalo matine. Ndalo maromo prochiko koda uchiel kende to ganda mapacho kaindi dhie yiero maduong' mabiro. We wako yo matin wagudu pi waduogo bang' yo matine. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyanya konego bed ni mulre sana nikech manyalo bedo ni tuo to moro nok tuo to kapo ni gimakre to tuo mani koni dhi spread. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Yeah,
En chenro machakore gi kodera. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo. Wan gi budho mar tipo kaachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Dero, onyisa ni mos na Aboy Handsome ka. Ticha Beach ka Ticha Beach, sang'wen e wang' jowi mari mihero mar Ramogi. Kete manaka. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get mit giwadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV e ot mar jothumbe duto. Mana kamanya kwa Ramuga Juanga ma en twak e chenro mar Rupiny. Pono nono kiro rekodwa ma en okang' mar ariyo ma bende wanono weche mag siasa ma bende osebedo katimre e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono antiere gi janon siasa e pacho ka ma bende ong'ere kaka Meshak Odede ma bende antiere gode e studio ka bende okonyo wan nono moko kuom siasa. Nyakwa Ramuga Juanga penji mar mondo mi ibed kodwa e twak makama. Yoronwa ote magi namba mar SMS 33600 mbui mar Facebook idwa Ramogi TV Kenya. Abinyalo tudre chal kachal koda e mbui maga duto te. Iyuda @Sharon Ongao. Inyiso wa ni ikete ratil. Siasa mapacho kaendi ochomo kanye. Kata chal mar siasa ipacho kaendi ineno e yo machalo nade. Meshak Odede kapok nwakaw yweyo matin. Nwalose wach independent candidates. Mabende gisani oywayo jochung' maderom alfabero 111. Nyaka gisani jochung' moheo 53 bende koro biro wuotho e pacho kaendi ka bende gisiro kata mana giseo oganda mapacho kaendi e debe mar bedo jatend piny Kenya. Gisani kata mana kwang'iyo kwan makama ponono ni IBC biro kadho kata mana nyingegi moheo 50 mar laro tend piny Kenya. Okang' makama kata mana keto piny Kenya e yo machalo nade nikech ang'eni kaponi IBC biro miyowa list makamano kan nyinge makamano biro heo 50 ma en okang' mokwongo e historia mar piny Kenya ma bende wabiro bedo gi nembni kwan mamalo. Sharon, kadipo ma bende ang'eni ok bi nyalore. Itamri ng'ano. Atamora to kadipo ni ng'enygi kata 50 go okalo okang' mar IBC magichopo e debe. To nyiso ni e ballot wadhi bedo gi ballot papers, wadhi bedo gi booklet mar presidential candidates kendo then wan gi booklet mamoko gi. To okanego parni president wan gi moheo 50 kan ang'iyo governors ma bende ochung' kar kendgi. Governors ma dhi chung' independent gin 104, Senate wan gi 141, Women Rep wan gi 110, Parliamentary seats mago jod bura wan gi 944, MCS de makoro bura. But wakwonga kel ni kar president. President ing'eni en jogo te 50 go nie ballot paper chien. Mamoko ka to poge constituencies mopogore opogore. Koro miyo ballot paper gi pod biro beda matin nikech samoro i 100 mag governor go opog gi 47 counties, different counties. Koro nyiso ni ballot paper cha pod ber. To mar president je 50 gi te kokalo migao ma IBC dwa keto gieni. To wan dwa neno ji 50 e oboke, okonyal bede oboke achiel, nyako bede oboke moko kata 4, 5, 6. Nyiso ni wabedo gi booklet. To okan gi geno ni madhi timore. Mana kaka nyisi mokwongo. Namba 1, wach mar sei dhi goyo ng'eny gi piny. Namba 2, wach mar omenda mar campaign dhi goyo ng'eny gi kendo mang'eny piny. Nikech nyaka bed ni IBC kalo jok man gomenda manyalo timo campaign. Ok inyal bedo ni in ionge kata kaka inyalo ae ot
kibiro town tidwa bedo ker jo Mombasa bro fwenyo nango ibro wuoyo kodgi sadi mano ok justice ne jo Mombasa be ok en justice ne jo Turkana ni ibi yier ker Kenya ka magin gi kia pok gineno be pok giwinjo giro mogo mane debe chieng ma idwa yier mano ok nyalre ok en justice koro mang'eny gi IBC dhi goyo piny but kwa bire wach mar governor number 1 yiero mokalo ne wayudo governor ariyo gi independent to ne ok ging'eny kaka namba mano chiwore ni chung independent ne ok ng'eny kaka sani mano nyiso wa namba 1 ni nitie possibility okang' moro nitie ma jogi okawo manyalo miyo wakendo governors moingo 2 man wayudo yiero mokalo gi independent kaluwore bende gi yore ma political parties kata duond buche notimo godo nominations wang'ni jomoko ne ok obedo satisfied ahinya ni mane yo manonengo dhigo king'iyo general aparo ni yiero mokalo ne kane ging'eny to ne ginyono 5,000 sani yiero mwadhie ni ji te modwa chung gi independent kata chung kendgi okalo 7,000 gin 7,100 gi wiye mano nyiso ni yot mondo wadwa bed gi king'iyo kwan atamalo yot mondo wadwa yud jotelo moyier tek owuok MCAs nyaka president wanyalo yudo kwan atamalo 20 moyier gi independent to gimachielo maduong' ma wuok wachno nyiso ni ng'eny ji ma gombo bede telo Kenya ka pok oyie gi processes mag welo duond buche magwa to bende waneno kata mana jodito mopogore opogore mawuok duond buche mopogore opogore pacho kae wabende koro seyo kata mana jok machung kigene nikech ginyalo rocho kata mana kwan mbele ka nyisani kaponi kata mana ng'ato oyier kaka ten piny Kenya to oonge gi back kata mana support system jok masire thoth ji mane od bura gin mana jo mochung kar kende gi jo independent biro bedo nade situation ma ok wagomb donje especially kakoro wadhie weche mag parliament ok wagomb donje situation ma independent a majority in parliament then political parties a minority in parliament that would be a very worse situation nikech independent nyiso ni kata gionge gi structures mag telo in kanyo ki in kendi onge party mokeli kanyo man ga agenda moro in kanyo ki in jo ginose yieri itiyo negi full stop koro king'i kuonde mamoko to political parties to niga agenda iwacho ni party wani pango ni mondo watim magi ma to the entire country so nyaka wakel joge wakanyakla e kula chiel mondo waketgi e parachiel mondo wa achieve gimwadwaro kaka duond bura to kwa chopo e situation ma independent koro ng'eny to wadhi kata medo corruption e yo mamalo nikech bunge gi gin dhano kichopo kaso in independent sasa ma executive dwaro gimoro gibro kwae ni miya mondo wago kurano nikech after all be an independent onge gima bolalo onge party maber bro wacho ni awuok oko mar chenro mar party so en gima ok wanyal wacho ni is so positive but nikech chike wa bende oyie ni wan gi democratic space nyaka pod bende wayie koro gima nyaka political parties kata duond buche tim matek and they convince jopiny ni ber mantiere yiero joma nie political parties en magi to jo independent be nyaka they convince jopiny gimomiyo gin bende onengo yiergi kagi chung kendgi kamano. Tigera ni mesha kwa dhi nyime gi wach independent ni karamna kwa tiko wach independent makama. Ponono ni IBC bro puodho nyinge madierom 53 mag ji mabendo seyangore mar chung lemo mar tend piny Kenya. Nyisa karamna rochruok mabende biro bedo chochni mabende biro bedo chieng yiero in kaka mesha kidhie debe dhi lutombulu kineno karamna kwana nambano itemo manyo ng'ati ma idwa goyo ne ngeni ntiere symbols karamna ranyisi kacha mabende gibiro bedo ka gitiyogo thuolo kata mana mangato biro kawe ballot ka gob debe dong biro yware gimalich wanyalogo kuro kata ndalo ariyo mabende ok ang'e ni chik ok oyie chik ok ane ko oyie nikech tarik en achiel
to sa bende oketi kochakore sama kama nyaka sama kama. Nyiso ni sa milore go ombulu bro chopo ka nus mar joma ni e laini monengo go ombulu e mosego ombulu. Mano is a possibility. Nikech ka wan gi ballot paper moting'o ji 50 en tich matek kabisa. Namba 2, goyo mbuchwa omenda mwatiyo loso bago yiero bende dhi malo gi kiwango moro ma licha ahinya. Kata omenda ma bende ibiti godo nikech seche ma IBC biro mana pedha yanga ni mage nyinge mabiro laro tend piny Kenya. Arita kwe ma bende ibiro bed kimiyogi kanyakla gi jolupgi. Mano koro ji 100 ma bende da lungo nango security. Mano arita kwe kuom thuolo madirom seche 24 odiochieng' kodiochieng'. Omenda makama bende inyo fuku mar oganda mapachoka. Of course nyaka jo Kenya koro yie ni mano to bill kata ting magibro kao nikech jo Kenya ema bendo kete pend chike ni giyaw gini thuolo gidwa ni ng'ata madwa bedo ratiro wacha en ratich ng'ata koro sama waketo ratiro ni obedo mar ng'ata to nyaka bende wabed ni wayie kao ting mabiro gi weche machalo kamago. Mana kumanya kwa Ramogi Juang par ni chieng' tarik 20 to jo siasa bende ma bende ng'eny gi ema participate weche mag loso chike gi bende dok loso chike ma counter. Koro yudo ka ng'ato biro kaka koro for example kogik weekend an kaka jadwen koro awacho ni an adhi lemo ana dhi lemo ajadwen makata ube ung'eyo. Koro kasedhi adonje kanisa to jo kanisa ka kosebukore onena to wacho ni ai mae machung' gavana mamigochwa ka we wamiye thuolo mos ji to ei mos bende wasechako wacho weche moko matindo tindo wakwayo ni mondo udho yierwa kiang'ang'oa kaeto ochalo campaign bende iye kanyo. Koro kata koponi IBC owuok ni gin gi lak gidwa kecho gikang'o kanyo nikech ka gibiro tawacho ni ne an nyaka gi mumba ne an kanisa ne malemega to bende kanisa boyie na leme kanisa mora ma bende anyalo dwaro ni mondo aleme. Koro otek emomiyo awacho ni the line is grey. Kuma koro gimak malong'o ka giwacho ni kama gima otimore to en campaign to gima kotimore to ok en campaign. Onge wang'eyo ang'eya ni campaign ok owinjore to wakia gima exactly ma kotimore kata kwa neno ma to en campaign. Erokamano Inyamesha kwa dhi nikech ka wuok e kanisa tayudo ka ji bendo chokore oko kanyo mano kaluongo. Onge ng'ama na oru kata no dhi olande gwenge ni antie. To ka ji osechokore kanyo to nitiere be freedom of speech. Ka wuoyo gi jo piny ere kama kose. Ibocho ni onge kumikose. Koro otek onge kama IBC bende nyalo makago. Erokamano Inyamesha kapok wadhi nyime gi twak par ni bende wadhi donjo weche mag siasa ma bende nwaneno komienjo chieng' tarik 1 mar dwe ni mano odiochieng jotich Labor Day kama bende nwawinjo kanyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kanokeyo gi jalupne. Koko manya kwa Ramogi Juang kasomo mana moko kuom ote ma bende yoronwa gi sani. Abro chako gi mbui mar Facebook par ni mbui mar Ramogi TV en mana chiele mbui mar Facebook kanyo iluonge ni Ramogi TV Kenya. Kidhi kachi bro yudo ken gi badge ma blue. Ang'eni wantiere gi pages mathoth ma bende ji osebedo ka keto kanyo. Kaso moko kuom ote ka bende aparo ni wantiere live e mbui mar Facebook. Junior Kamus wuod Nyarongo wacho ni chenda chel kachiel. Juma Eric wacho ni piny nigi geno. Evans Ogole wacho ni oyawre ure studio kanyo ageno ni Sachwa ni ochungo maber. Wacho ni Sachwa kora kene Nyasachwa. Nyasachwa ochungo maber, ochungwa maber ahinya. Gordon Achola iwacho ni oyawre uru joka nyanyama neno Ramogi TV kantiere dala mar Kiambu County Kabete constituency. Musa JK wacho ni neno Ramogi TV kiwuok e gwenge mag Nyali Mombasa. Sara Singa wacho ni oyawre uru asedonjani ni umakare amor sana gi Ramogi TV kina mor gi wendo manie studio antiere wang' neno West Kanyamkago. Rosalan imbedade ni kanyo. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni Kenya Kwanza odhuro gi propagandists and they are just playing politics. Kabende moko bende wacho kanyo ni how can they purport to be more concerned with Kalonzo more than their own members. Mano mana paro mabende imedo chwal gi joneno magwa. James Masinde
Iwacho ni ineno wa kintiere Kibuye, Sharon Musda Odede, penj na jatelo ni achung' kenda be nigi teko e od bura. Mesha Odede nyalo paro kana penj ni ponono ni jatend piny Kenya mano yier kacha to jo od bura mintiere godo thothgi gin mana jo independent achung' kar kenda. Koro duok na Masinde wacho ni bende gintiere gi teko, ginyalo bedo gi teko e od bura. Luwore gi namba gi, ka giyudo namba ma sanja malong'o to ginyalo bedo gi teko nikech remember ni seche ma ji nie od bura some of the bills ma samoro ikalo dwaro gimiluongo ni 2/3 of membership of the house. Koro ka gin gi namba manyalo tamo executive kata ruling party e 2/3 to mano miso ni gin gi teko zaidi nikech nyaka koro executive sergi ma giwinjre ka gigo kura mondo 2/3 oyudre some bills ma sirikal kata party matiyo bro dwaro. Ano ka uduche makawuono oinde kawuono indikonwa English mathoth. Wacho ni Sharon, anger and emotions are strategically counterproductive. You must always stay calm and objective, which our politicians are currently lacking. But if you can make your political adversaries angry while staying calm yourself, you gain a decided advantage. Indi kawuono ndiko English mathoth kata pukatiko kata mana somo kinyi makawuono. Kadonje mbui marwa mano lines mago mag SMS 3:600. Ronald ka iwacho ni intiere dala mar Europe, agedo ni intiere Kisumo, mabende tinde luongo ni Europe Meshak. Do Kisumo koro ng'awe. Ging'awe 10th floor. Owacho ni Europe kanyo onenwe yo makare. Owacho ni Sonko is just playing his cards smart. He doesn't want to be out of politics. He only wants to safeguard his political career. Siasa ka bende ni mana gi career mare kare. Siasa kisedonje to wuoka ni an kora weyo tek. Ng'enyne joma wuok ni giweyo gin jok manie igni mang'eny makoro samoro ike ema koro tame. But ng'ama wuoka voluntarily ni an to koro aweyo pod otin pod en gi paro mamoko to koro siasa odwa ji wuok e gik mamoko ka donje siasa. Siasa mapok aneno joma wuok especially Africa. E pinje maoko mag Ulaya to timore. But e pinje mag Africa to ok yot mondo yud ng'at mowuok e siasa ni koro dhi timo ala corporate, dhi timo gik mamoko organization kata gik mang'enyne ji wuok kuonde modongo te kaduoga e siasa. Erokamano nyane no nyakwara muge jong odong mana gi dakika 10 to atiko twak makama. Mesha ok dwa tik twak makama kapok wadonje weche mag siasa mabende no mienjo chieng' tarik 1 dwe mar 5 nyasi mar jotich mong'ere gi dhongere kaka Labor Day. Kapok wachako kata mana wach twak mabende no timre, we wawinje gima na jatend piny owacho onyiso jalupne mano migosi William Ruto. Jatend piny Kenya nokeyo kata mana nose jalupne ni ok osebedo kata mana kokonye e weche mag tije. Jalupne bende nwaneno kanye mbui mar Twitter bende noduoke ka bende seyo jatend piny Kenya ni tije no kao omiyo jal machielo. Kora keka namna ka director mara oseyudo wach mana Uhuru wacho mar mondo mi wawinji. Kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Mesha Odede winjo gimana jatend piny owacho wacho ni saose chopo makoro nyaka wanyise radier. To saose chopo adier wadong' mana gi ndalo maromo 90 kod 6 kende to adhi yiero maduong' mabiro. Kokamano wawinja moko kuom kata mna jo siasa kaka noloso bende ntiere kata mna kaka Uhuru bende nolose kotenre koda bill mar BBI. Mana kwa nyalo winjo gi duto te bang'e to wadonje twak nikech saba neno kamayo wawang'wa. We wawinji gimana Uhuru olose kaluwore gi BBI kanyakla gi tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ndio mimi nashukuru huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya nchi, ni shida ya ulimwengu. Tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu? Mimi na ndugu Raila tulimenyana hapa, tukazunguka nchi hii, tukasema tupatieni nafasi hapa tubadilishe hii katiba. Kuna vipengele ingine ambayo inasumbua wa Kenya. Ninyi wenyewe mumeangalia, sisi tumetoa jasho tukitafuta, wengine wamesema hawataki. Manakamanya kwa Ramogi Juanga Meshak iwinjo kende winjo giti to ideno gi wangi gimana jatend piny Kenya owacho. Nwacho weche madek mabende koro nwanyalo mana lera achiel kuomgi ka bende oseo jalupne mano William Ruto ni okosebedo katiyo kode. Moro bende koro osewacho kaka osebedo kutiyo gi mzee jaduong' Raila Odinga ma bende gisebedo ka gitiyo godo chakre na gimusre mano handshake kanyakla kod bill mar BBI ma bende nothich oko kod doho ma Supreme. Notere nyake doho mara iwagra maro doho mara pili bendo thiche oko. Okang' makama duto te diwach yango. Chieng'no aparo ni ker nochwako iye matin kendo naneno ka gimano aneno ka chal gimobwogo kweth mar jotelo manie Kenya Kwanza. Clip moro ni play mokwongo mane wanie gi Governor Sang ma Nandi kawuoye wachno ka giwacho ni ker koro konengo iye wang' ahinya kamano. Gineno ni en ich wang', but ker to neno ni sa osechopo ma koro ok wachak wamungre kendo. Sani koro nyaka wawach adieri ma ka jo Kenya dhi e yiero to gidhi e yiero ka ging'e adieri te maonge gimopandi. To Sharon, adieri mantie en ni mbele ka wadhi winjo weche mang'eny. Pok wawinjo weche te ma onengo bed ni wacho. Aparo ni magi gin dalili kata ranyisi ni nitie weche mang'eny mwadhi winjo mbele ka, especially ka ogik kama koro yaw pap thuolo mar campaign. Mano tarik 29. Tarik 29 kadhi nyime kanyo wadhi winjo weche mang'eny. Wadhi winjo kuku mar weche nikech seche gi ji ong'e ni e kind ker gi jalupne to ok mit ahinya. Mafuta gi pi. Ok mit ahinya. To mbele kanyo to wadhi winjo gimokelo wachno. Gimokelo wachno. Mabende gisechako wache. Magi to mana matin ma oko, man gi oko. Kuku ne biro iye kanyo nikech ibi wache. Kang'iyo ker temo wacho ni aparo ni macha to notemo duoko wach moro. Nitiere gimane okwaye gi jo riwruok mar jotich kata kotu. To owacho ni mago gik madinotimore mayot kadine BBI okalo. To nikech jomoko ne ok dwar BBI koro lwete omoko kako kony kwayo mikwaye no onge. Mano namba 1. Namba 2 nowacho ni kato bedo ni jaduong' Raila Odinga ne gin go gi ywaruok kuom kinde malach kisiasa. To odwoko erokamano nikech jaduong' kanitie ng'ama nonengo gomb ni mondo regime ni ofail ne en jaduong' migosi Raila Odinga. Mondo nyis jo Kenya gi piny ngima dharani ni ma was a mistake. To pod oweyo mago oduogo ma okonyore gi ker e weche mag ng'ado rieko mondo gik moko timre. Ker nosewacho kata kinde motelo ne ma ni parliament joge noringe omiyo seche moko asaya manodwaro kata bills ge moko mondo kal mondo oyud kako otimo tich ne jo Kenya. No depend kuom ji machalo Mama Gladys Wanga, kuom ji machalo Mbadi gini gi Junet gini jo ODM to gi joge ne mudong' matin kaka Honorable Kimunya gini. Mano nyiso ni en gi deep appreciation e iye ni jaduong' Raila Odinga no keto siasa oko mokonye mondo o achieve a few things. Then lastly koro en gima ni elela ni jalupne no abandon tich, oringo we tich. Sani ne wachako mbakani kwa wacho kuom yiero jalup ker. Sami manyo jalup ker achiel kuom gik ming'iyo malich en ng'at manyalo medi paro e seche ma gik moko obet matek. To molo kata mano en ng'at ma kaka wuono tuo moro goyi ma ok inyal tiyo to nyalo kawo tijno gi kanyo machop godo okang' mogik ma jo Kenya ok obedo gi ng'ikruok malich. En ng'at ma koponi tho negi, God forbid,
nyalo kawo tich mati machop dwaro mane in go gi dwaro mane un go kanyakla. So omiyo ok en gima ber ka in gi jalupni ma en ok okucho ka gik moko tek to wacho ni mondo penji en okia ni nokawo gik moko migawo moko kuom gik mane otimo oket ne migosi Matiang'i. Koro en mano nyiso ni wapenj ker gik mokethore. To namba achiel e constitution kata sheria to wacho ni ng'ani en principal assistant mari, nyiso ni tich mimiye otimore nade otimo. So ka idwa miye tich to en e campaign imiye tich nang'. Meshak mana kwatieko nikech e bwo dakika 2 nikech aneno ka koro sama yo wang'wa. Adar moro mar mondo mi watieki koro gi pachi mondo wang'i kata mana liet mar siasa ma bende koro kwako gwenge mopogore opogore pacho kae. Ahinya e gwenge magwa makaluo ma bende iwinjo kaka koro siasa otimonewa. Kom mar governor, kom mar senate, kom mar od bura, kom nyaka mag MCAs. Yes. Ma bende koro wadong' mana gi kinde manok ndalo 96 to wadhi yiero maduong' mabiro gi pachi ineno ka liet mar siasa chal nada ahinya gwenge magwa makaluo. Anyalo wacho gi chir te ni wang' ni siasa ma kaluo dhi bedo mapek moingo kinde mosekalo. E kinde mosekalo ne wagoyo siasa mar ker malo. Omiyo siasa makaluo ne ji oketo thenge matin. Ng'enyne e Luoland ne ni wang'iyo tel Raila Odinga. Gik man piny ka wan wadhi gone chama. To sani nitie undertones moko. Kata bedo ni wan jo chama, ng'enywa pod paro ni, ng'enywa pod obelieve kendo paro ni mbele ka undertones go bro rumo. To kane gimoro bath buya konchiel wacho ni ok odhi rumo mayom kamano. Nyiso ni chama nyaka ket efforts kata didek kata ding'wen mondo wachno rum wadog e kiwango mane wantie. Aneno ka it has been growing pole pole. En gima dongo. Yiero machien cho ne wan gi jomoko manowuok e chama mamoko. Yiero ni wanyalo dhi end up kata gi jo independent moko matin. To chal ni en gima dongo nikech ka ng'at achiel oseyudo to yiero manyien jomoko bro wacho ni kata Sharon be last time no yiero independent kare kata binya yiera independent. To gini chicha ni obro miyo chama wa kata chama wa mar Orange e gwenge mag Luoland bedo gi mbine dok piny nikech ka wachako yudo ji 2-3 independent to nyiso ni mbi chako dok piny to gwenge mamoko iga mano. Sani chama bende ng'eny kaluo kata mana ODM kende wan nyaka gi MDG gi mamoko. To koro gima lich ma jopiny ywago en ni jakom Raila Odinga gombo kendo ni e chunye ni mondo wago kura 6-piece uniform. Erokamano ahinya Mesha kode. Dagoni erokamano kuom biro e studio dweche ma kawuono. Iwacho 6-piece. Dave Wasongo duoko kanyo ni migori kae wadhi independent full swing. Nikech party oseketho gini. Onge kaka inyalo siemnwa jotelo. Bang'e to ibiro wernwa wach 6-piece. Mano pach Dave Wasonga. Imbe ndawinjo wach ni mar 6-piece kanyo. Erokamano ahinya kuom biro odiochieng' ma kawuono. Kaka manya koro Mugaji wange kanye makelo wa e giko mar twak e chenro mar Piny. Okinyi ma kawuono nwatwak kaluwore gi chal mar siasa e pacho kaendi. Ka bende piny Kenya wadong' mana gi ndalo manok. Ndalo maromo 96 kende to wadhi yiero maduong' mabiro mabede bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kokamano gi sani wadhi koyo matin bang' ma chenro mabende luwe en tedo gi chiemo. Kik dhi mabor.